Machiegni kendo Ramogi, moko kuom oganda modak kod ng'ol e boma ma Kisumu koro goyo duond gi piny ewi pek ma gikaloe ahinya to sani ma oganda duto ywago ridruok mar ngima. Lilian Anyango kod Michael Ochieng timo ohala matindo tindo e ginga paya mar Jomo Highway e chuny ma Kisumu kendo gikalo e pek mathoth mar neno ni gibero yuto margi. Kwayo gi maduong' en neno ni sirikand kaunti kod kata mamalo oketo lwasi makare ne jogo manigi ng'ol mondo sirgi e yore menyo deko mag omenda mag konyo jogo ma odak bende en midhiero moro ma hinyogi kod kata kakoro thothgi pok ondikore ka jogo ma onego mi kony. Gidwaro bende ni sirikal kaunti odewgi e seche ma giloso chichni ma iuse mondo gibende giriwre kod jo ohala mamoko. Kata jogo modak gi ng'ol tema winje mostly nikech ing'eni chuno keto seche moko most of jomodak gi ng'ol dhi bedo beggars kamano ok onego gibedie nikech iyudo ka ng'ato bedo mong'ol ok omaanisha ni somebody has to beg. Bedo mong'ol maanisha ni sama in go oweni okaw tiendi to oweni obwongo wiyi, koro you should be doing something. And iyudo ni sechego emiyudo ka sani pesa onge ma kata ng'ato ka ng'ato yuak ma kata in king'iyo kichandori ng'ami ringi dhire onge kech it seems people are now the same, ji chalre. Sani biashara tek, sales ne piny sana ineno to ga disable kionge ing'eni ka in ng'ama wuotho kata aluongara ni normal person kaka giluongo in quotes no. Ka biashara tek inyalo kata weyo biashara mitimono idhi kata mjengo gimoro kamano. Samoro inyalo kata manyo tich machielo but ne disabled chuni ni nyaka itim atima mitimono makato tek kod yot chuni ma nyaka itim ineno waonge otherwise. Koro ena tuonruok lakini wakale matek nikech waonge alternatives.